Moko kuom jotend din kod josiasa e kaunti ma Nandi odok ne jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni giikore ma twak kendo kawo pach rowere mong'ere kaka Gen Z e paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 mar bero chenro mag arita, kwe kod ohala e pacho ka. Ka giloso e gwenge mag Mosop kod Aldai, jotelogo dwaro bad migawo mar obila ma jonon wach mondo mi otimie nonro e wi riwruoge mag ji giwegi manyalo bedo ni chiwo sir ne rowere mang'anyo. Gino bende giwacho ni rocho chenro mag piny owacho. Kata kamano giwacho ni gibiro riwore kanyachiel gi od bura mar duond bura mar UDA maneno ni paro mar chik mar omenda no oketi e tim. Yesu Kristo Bwana wetu. Asante sana na Mungu akubariki. Wanapoketi kuamua mambo ambayo yanahusu mwananchi, isikuwe ya machungu, isikuwe ya mateso, iwe ya kuinua mwananchi na ziwe za kubarikisha mwananchi, ili kwamba watu wasilie, watu wasikufe kwa njaa, watu wasikose maendeleo. Rais wa nchi hii anadhamini hawa vijana, anawachali, anawasikiza. Ile tunaomba ni kwamba mambo iendeshwe kulingana na sheria, isije ikatumika ikawa kitu kingine. Ni vizuri kuweka maneno waziwazi, toeni hii, toeni ile, toa hii, usiweke hiyo, usiweke hiyo. Rais na serikali yake, Rais William Ruto na Rigathi Gachagua na Kenya Kwanza, tuko tayari kusikiza hawa vijana. Ikiwa wako na agenda ambaye wanaona kama bunge, kama serikali yetu wanataka, the president is ready to sit down and have a dialogue and conversation with the young people of this country to listen to their concerns for the betterment of our nation.